Chiegni kendo nyakwar Mgajuang' chenro en ratil wadhi mbele gi mi weche manyien. Kom mar ker, okumba kendo mise mar oganda. Otiep yadh winy mowinjo oganda buore e tiende sama apaka igoyogi. Apaka ma onyuolo kombe ariyo ei oganda achiel kendo kelo okak maling'ling' e kind oganda. Bende jodongo oikore mar muonyo weche marito kamoro achiel? En ang'o mantiere kom ni nyakwar kelo pogruok? En ng'a mabiro kelo jodongo kanyakla? To mwandu oganda Luo ntiere e lwet ng'a? George Bati ne obedo piny gi jodongo kendo ma e wach. Ami orengo ni mar kelo kwe e piny Luo mangima. Kom ker. Kom mani kod nyadhi mamalo. Siro mowinjo bed ne sero achiel mar oganda Luo kendo kumba mowinjo geng' oganda mondo kik wasigu nyorgi, sani okelo kak e kind jodongo. E loch mar Ker Meshack Riaga Ogalo emane okak ochako neno e kind jodongo pogruok ma itudo kod weche mag siasa. Koro kama ruogruok nowuokie ka Riaga ker to nyithindwa mwageno ma josiasa nodhi ochwo kom awendo ma giwacho ni giketo ng'ato ni Willis Opiyo Otondi ni gigolo Riaga. Jodongo nobet piny mopenjore ni to wach ang'o mogole ni ogole gi joma nade? Eh, ni nyithindo ma josiasa ma kanyo jodongo ne onge. Lende mane jodongo winjo ni wagolo Riaga ni to waketo Otondi. Yiero mar ker manyien jaduong' Willis Otondi kane Riaga pod ngima ne otweyo piny Luo ayoya ewi kom mar ker. Ka bang' tho Riaga, kweth mane sire ne oyiero ker. To kweth mar Otondi bende bang' magoro kawe, ne otiyo kod katiba achiel onogo e yiero ker. An kom abete ni ne ok abete chon. Akawo kom abete ni kuom mosenindo jaduong' Ker Opiyo Wuon Otondi ma janyahera Karombo kacha. To nitie katiba kata chike mag komni ni ka ker otho kata ker oweyo ogo seyi noweyo oweyo seyi noweyo koro komeno odong' nono korka ilaro komeno. Omiyo ka ker Opiyo nyicha otho koro komni nyicha odong' nono emwalarogo komni emwalarogo komni. Koro ka ng'ama chielo bo ochako tuch ni kendo ker to ento ento nolaro kom ker mane manotho ker mane mano ker mane ker mane manotho manolaro kome kech wan to walaro kom ker Opiyo kotho pok Opiyo owe kom nono. Ka Riago otho otieko dweche adek to jodongo odhi obedo finyo fafa. Jodongo kendgi ma ng'ama noluongo bura ni iluongo ni Adero Sawa mane secretary mar Riaga. As kane wadhi Ofafa ne jodongo ong'iyo ma gineno ni koro nyandiko ema rito kom Riaga. An nyandiko Ngadi. Oketa interim dweche adek. Ka ndalo 90 rumo, koro kono wadok Ofafa, ne jodongo okonfama kaka ker. Kaluwore kod jaduong' Odungi Randa mane osidhi kaka ker e giko higa mokalo, kopogore kod kom mar ker, bende nitie jasum paro ma dho ngere dendo ni patron, lemo ma jaduong' Nyandiko koni en ma josiasa donjore godo e weche mag jodongo. Wan to kwaselare mwakawe to wan ng'ama iluongo ni patron ma marwa mang'ado ne kom Luo ni rieko wan godo. To ng'ama lare machielo en to patron mare wuod nyang'a e piny Luo ka. Kata mane giwuotho ni gidwa yiedho keno, an ne ok nakia. Awinjo mana ni jo ODM gi jakomgi ema noluongo bura. Organize ni gidhi loso sipot Homa Bay ni to kae to giyiero ker. Ita nowinjo kamano. Mana aluongo jodongo kama koro wabetie ni machogo wachno. Ni kaka mano ka wach moro nitie to gibi e koma aluong bura. Jodongo luong bura to nyithindo ma josiasa Kik luong bura mar wacho wach ker. Okak mane ochakore e kinde loch mar Riaga nenore kama pok ofweny kaka inyalo din kaluwore kod chung' mar jodongo. Amen ma koro chwe ochopo nyaka e od ng'ado guok. Chieng' tariki 2 ema noyiera komni. Dwe mar 7 higa mokadho Homa Bay. Oganda Luo nodhi mapek. Kendo jodongo ne yierore kendgi. Oyiera maber. To kata kamano ne nitie joma ne dwarogi. To nenore ni sulwe mara nohingogi makawe. Koro nyoro tarik 22 dwe mar Desemba higa mokadho. Jokanyanam nobiro, moko a Uganda, moko a Sudan, moko wuok Congo, moko wuok Tanzania, kure kuonde mang'eny. Obiro neno gi wang'gi kaka isidho ker. Manyo gineno kaka isidha ofafa. To jomiwachogi gin joma dwa wuok gi gin joma wuok gi yien ambewa, gin ok gidwa wuok e dhoot. Nikech kane iyiera Homa Bay, ne gionge. Ne gionge at all, ne gionge. Wakia kuma gintie. To ka nyoseyiera, gin be koro kendo giwuok. Wan be kane wawinjo kama nachok, naluongo joma ng'ama nyalo yiero to an bende angima. Ne watero wachne e kot. Mane od owuok ni kik gidhi gi chokruok nyime. Kata kamano ne gidhigo. Ma giwacho ni giyiero ng'ato nodong' gi ranga. Koro kata odong' gi randa no, an ere kama walare kod ker. Ok mano ker mar jogo. Kaluwore kod weche mawuok e dho jodongo e twak marwa kodgi, siasa en achiel kuom apaka magoyo kom ker. Wadwa ni Jaluo chane, kendo Jaluo be gimoro achiel. Jaluo be gi dhok ariyo. Kata ka wang' odok korka siasa, obe ma Jaluo achiel mwachung' bang'e. Kata kwa neno ni wuoyi moro bowuok kata bathe kanyo maber, to wakonyo akonya, to wakonyo mana ko owuok e oganda Luo maber, ochung' oganda Luo maber. To ng'ama bang' ochung' e kacha to bawa gi kidi. Tachung' ne ODM, tachung' ne Jooda, tachung' ne Ford Kenya, chama manobi e piny Luo achung' negi. An aonge chama. To en kweth mane mani kod nonro mayango mwandu oganda Luo? Kaluwore ni oboke mayango lowo nyalo mana bedo achiel mopuodhi, duoko ma wayudo medo nyuolo penjo ewi jarit moyangi mani kod obok mopuodhi mag mwandu oganda. Riwne joma corrupt. Obwongo nyithindo mamoko kaland ka mondo omiye title deed, en gi title deed mar Ofafa nowuotho go ni en godo. Gia e weche manono go. En Luo Council of Elders nitie ng'ama okane, Jaluo maduong' ma patron marwa mokane ni kode. En to mare no ng'ama okano, patron margi en ng'a piny patron mare, wuod nyang'a mokane, wan marwa to wang'e kama okane. Kendo en e safe hand, dho wasungu wacho ni safe hand. Title deed mar lowo mar Ofafa, ofisa kama nitie. Wan gi trustee, iluongo ni Ariko Makadoyo. E trustee moting'o gigo en ga e lwete. Lowo ondikie, Ofafa ondikie mana Ofafa Memorial Hall. Luo Council Elder. Onge ng'ama ndike nyinge. Ma ka ng'ato oliwore odhi oloko ndike nyinge. To wanono anona gimomiyo oloko ondike nyinge. Ok ine kochiko jela gi wiye to ok one. Koso opani piny ma osiko nyaka chieng'. Jogo wuonde, obedo abeda mos. Eka mar ariyo giluogi. Gi gik moko ma ji timo gi ok mar Luo kende. Obed mar Kikuyu, obed mar Kalenjin, obed mar Baluhya, obed mar yawa ma Kisigieki. Gi gik ma kamago ok teri e kot. Ka jo omiya kom mabete, tibire, ok in be irom warom mana kodi, wawuoyo mana kodi, chik manie Kenya mathegowa kodi. E kaka koro idwa nogwetha an, nikech iparo ni an gi paro mar ng'eyo ni to gige Luo gi gin e lwet ng'a. To kendo en paro ma an go. Ka Odungi Randa penjore ka bende wuon gimoro nyalo yie mondo kethe. Jaduong' Nyandiko koni oonge tudruok moro amora kod kweth rowere manoyworo Ofafa ka okoni kata en bende ne ogole lep lep ma ok owinjo bed ni tude kod timbe jendeke. Ok inyal wacho ni in wuon kanyo kibiro gi joma iluongo ni goons tiketho district 36, tiketho dhoudi 11, tibi kilem ni mano mari. Tiende ok idwa neno gino gi wang'i nikech gino ber, gino ok idwa neno. Nyithi Luo be motang' ahinya ne joma tiyo kodgi. Dwa tiyo kodgi e yo marach. Kadhi e ofis Ofafa gi jodonga, apo ka jomoko odonjo kanyo iluongo ni jodongo ayuru kaeni kar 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 ODM ka ok kar UDA. Omako dhoga nono. Dala masebede koro higni 9 ofisno. Aluongo ni hey, ato kare nyithindwa gi kare ema kelo pogruok mar jodongo. Nobwogo chunya ahinya ni nyithind Luo owe ketho piny Luo. Libamba ka libamba nigi jotendgi dak aseko winje. Kata obedo ni pogruok e paro nitie, jodongo koni kado moro mibile e komno to onge ka jaduong' Nyandiko kwedo weche matude kod bedo machiegni kod tend piny Kenya. Piny ilaro. Piny ilaro kaka piny ruodh polo ilaro. Nikech jorateke madware. To maluo ni ok dwar kamano, ok lar kamano. Mano ichalo ng'ama dwa donjo e ot gi yien ambewa. Ot kigero tidonjo mana gi dhoot, ok idonj gi yien ambewa. Mago joma obilo kado moro bathe kocha, koro kado ma gibilo kocha cha ema gineno kare kado ni mit, kacha cha be kare nitie, kare wadhi wabe ka giparo ni kado moni ka gibiro yude, kado ma ka onge. Komwa ni misara ok chamie. En rit chung' oganda gadier. Wan onge kama wachame msara. Mana kelo kwe. Kelo kwe. Msara mondiknwa to ni kanye. Nya winjo kiwacho weche moko manono. Koyiera 215. To wuod Lang'o ma president masani. To noyier higa ma 2022. Ema oyiere wuod Lang'o. Ere kaka inyalo luonga ni Jahuda? An aluwo mana ni kwe. Lamu Nyasaye. To ka ng'ato loyo ni rat, kaka ne wuod Lang'o oloyo, to aluwo ne joluo. Ooyo, ng'ani ema nigi chiemo koro. Sire uru. Mondo wan be gima ji nwang'o, wanwang'. To ker mare mabedo gi jachama. Chama duto maga. To maeri gin kucho to pod giba kidi chien. Gin kucho to giba kidi gi chien. Pod obiba odu gi kidi nang'o? Ang'o muni biro e odu to wacho ni ah, an nyakia dhano dhano dhano. Dhano en dhano, dhano jaketho, dhano nochwe gi richo, dhano nyaka kethi. To ka koro aketho aneno richo na eh ng'wona uru e ma. Ang'o mono wuoth dhi nyime? Akwa nyithi Luo manyocha ong'anyo, maparo ni kocha kuma gidhiende ma chiemb nitie. Giduogo gi chiemb nade odgi ka. Odu lo yieng'o, ka dho wasungu dho Luo wacho ni piny lo yieng'o. Bende jodongo oikore mar muonyo weche ma gisewinjo kendo bedo kod twak. Ka bende pogruok mar paro nitie. Nodonge ni akwayo mana ka Nyasaye oyie odonji e chunye mondo obi wawuo e nyim jodongo. Owe luongore ni ker to an ker. Nyithindo wuonde ker nitie katiba miyierogo. Ok bugi abuga ni waketo ng'ani ker. Ong'ama ong'eya ok okiaya. Ong'eya kendo ong'eyo ni an ker. Gima anyalo choge oa iye aola mar jomatindo mag jopati. An ye ker mane joluo oyiero ma nyinge ni ka Attorney General man gi certificate mar Luo. Jandiko ok anyal wuoyo ni jandiko onge ng'ama noyiero. Iwuoyo gi ng'ama ne iwuoyo gi ng'ama onge sin. Pap noyar, pap oyar malach Homa Bay kucho, but dalane. Kane odwa biro to obiro abira ji yaro na pap. Koro koseyombe koro a a uyo ma ma nyaka watim gini. To itia tia wuoyo gi ng'ama ok ang'eyo ok ang'eyo. Moti pare ok ang'eyo gima aloso kode. Okwedo gima okia. Okwedo okwedo mach oganda marangolo ma ineno oganda no. We pok ineno kata an omako dhoga. Mach oganda ma dhano madhi almost 1 million dikwedi. E kinde ma kweth mar jaduong' Nyandiko koni kwayo margi en ni tend siasa e piny Luo owinjo bed mabor kod weche mag jodongo kaka yor riwo oganda, jaduong' Odungi koni tend siasa ma kaluo pok nodonjore e weche jodongo, kowacho ni yuoro mar Raila Odinga e nyasi mar sidhe ne otimo mana kaka welo mamoko manogwel mowuok e pinje maoko. Dwacha dada ogombo ni da gibiro mondo wawuo, mondo ging'is gima rach mamiyo Luo ringo ariyo. Luo ringo ariyo nang'o? Kisii nigi jakomgi, Kikuyu nigi jakomgi, Jo Western nigi jakomgi. Emomiyo Wuo Nyalego be wakwayo en mocho biro ka thuonwa. Kik chieng' moro piny Luo gore piny ni en emobaro jodong Luo. Joma donjo madwa pogo Luo go ging'ere, be onge ng'ama kiagi. Gin gi pesa moko matindo tindo ma gikiro ka chieth olith. Giwe kiro pesa gigo oko. Gikony go nyithindo odhi sikul, gidwa ne nyithi Luo kuonde duto. Raila bor gi gigi, Raila onena en a spectator, oneno mana kamacha, en ong'e mana ni an be an mana ker ka. Ong'e ang'eya, pok anene. Warom warom na kode chieng' midwaro ker gi joluo te. Joluo moa Uganda, joluo moa Tanzania, moko nowuok Zambia, moko wuok Cameroon, obiro te. Obiro nena kaka giketo ker. Ma gidhi ma giyiego ni ah, okete maber. To in mari ma koro idwaro ma koro idwaro ni, en jo oganda mane mane obet kikete ker. Kata obedo ni pogruok neno e wi ni en ng'a mopuodhi e kom ker, chuny jodongo ma iye to pod ni kod dwaro, dwaro achiel mar riwruok kendo dongruok mar oganda Luo. Ma nyiso ni ka lalruok obet, to pogruok maneno e kind jodongo nyalo rumo. Akwa nyithind Luo mondo gilos riwruok moko ma sirikand Kenya dwaro, gibed joma tindo gilos riwruok mondo hola moko mimiyo ji e Kenya ka matindo tindo ma ji dongorego, gin bende gidongorego. Yawuoyi mosomo man gi digri mag agriculture oduog e Kenya mondo opuonj nyithindo, oduog e piny Luo opuonj nyithindo mondo pur odhi nyime. Gima akwayo sirikal mar Kenya ma ginyalo konyogo nyithind Luo ni onego sirikal opar ogolnwa pi e nam, ogolnwa pi e aore moko mondo pur otim mbaka manyalo kelonwa konyruok. Pod apil ne oganda Luo. Jaluo bedo oganda achiel ma onge machiemo gi luya achiel. Wach mowuok e koma ma dang' anyis oganda Luo sani, kata piny tek kamano. Sani wan e dwe mar ariyo, jaluo mondo owuog oko opur. Jaluo opur, pur kabisa mondo giyud chiemo. Ka chiemo nitie, jaluo ok ladh, ok kik iladh, kik ng'ato ladhre. Wachna mar ariyo madwa nyiso joluo, ni e koma ka, akwa jaluo kamoro amora ma entie. Nyathi ma en godo ma mare, obed nyathi kich ma en godo, mondo odhi sikul, mondo osom, kik somo ema yawo wang' ji. Ka koro nyaka sani jodongo chung' margi nyiso ni pok gichiwore mar mwonyo wach kendo poro wach kanyakla. Penjo en ni to nyaka karang'o ma pogruok ma kama biro bedo? To oganda mosebedo kochung' kamoro achiel ni, ni e lwet ng'a? George Bati, Ramogi TV. Kaluwore kod weche mosebedo e